Wadhi e kaunti ma Siaya kama moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya wuok tung' mosuo kod jatend migawo ma teko Opiyo Wandayi ma giwacho ni dibed ni ok sir gavana e kaunti no James Orengo. Giloso bang' ka nyocha Wandayi wuok oko e lela kendo oseyo Orengo ewi kit tich mare kaka gavana. Gidwa ni Wandayi kod jotelo mamoko omi gavana luor kendo miye thuolo mar tich. Giloso e boma ma Siaya. Orengo mowacho ni ok tino, to gik morengo timo Opiyo Wandayi ok nyal timo kuom higa achiel. Higa achiel mwantie sani, Orengo oseloso tieko stadium mano owe 40%. Orengo ogero Siriwo rice mill. Orengo ma koro wuoyo kuome no emoloso ring road ma Kababa. Orengo emoloso ring road ma Scout Center. Orengo emoloso surgical center. Orengo ema gero maternity migero complex migero kama iluongo ni Ala. Orengo ne ema gero Urenga maternity complex. Orengo mowuoyo kuome no ema loso ring road ma Masega. Orengo ne ema loso ring road Mandori. Higa achiel odwa norengo tim ang'o? Ang'o modwaro norengo tim? Wandayi kamoro amora ma entie ni kidwaro nwa heshimu kaka Central Nyanza. Heshimu gavana Orengo. Kidwa dong' e sirikal ok watami. Tuju nodong' e sirikal no waweyo. Ng'ama iluongo ni Balala nodong' e sirikal no waweyo. Ok wapingo broad based. Wawacho mana ni development monego bed nomiwa to miwa ok wagol chongwa piny. Ng'ama osepingo Raila onge kata achiel. We bedo kiereere ni koro in ema iparo ni chiegni. King'enyo kata kopo ni weche tek ibiro dong' dong'. Kendo awacho niya, energy mane otere no ok non mondo oyud energy mondo ogore go Orengo. Nomiye energy no mondo serve go Kenyans. Okelnwa stima. Stima ken poles mwaneno lochegi. Stima en transformer. Lochegi aken oting'o poles aken gin ludhe mege go Orengo. Iyudo energy ni moro matin koro idwaro ni nyonwa wan kaka josiaya inyofwa. Wan sani wariekre kaka yudhe wariek to wang'eyo gima ber. Ok wabi yie ni Opiyo Wandayi wadagi. Nyaka koromo gi tok lipot ewi siasa mar Siaya. Wabiro kawo yweyo.